wadhigi wiwa mondo mi wakony jopiny. Ojuka gimoro ne ili kapok wadhi e twak machielo mana mapiyo piyo. Yes, ineno gik machalo kaka El Nino, Joyce, machalo kaka earthquake. Nitie pinje moko mosedongore in terms of uchumi margi, like Morocco. Ineno gik michotimore Morocco. En gima samoro oyawo government. Mano gima inyalo declare ni national disaster. Ineno kata gik machatimore kata Turkey. Osiepa Nyamolo kod Ogola. Kik wamukuru gine iro kabisa walungo jo Kenya. Gima sirikal noseikore ne mal gine. Ma sirikal ma wango sani ni en sirikal mano osejipanga kendo oseikore ne gine. Ok en gima inyalo luok ni national disaster. En oseikore to gigi en science. Niche ineno ka joge mancho chako wacho ne oula nok nyalo much mokalo kanyo. Maruto wacho rais owacho ni kar Nyasaye en Nyasaye. Kichen government. To kiwacho ni ne giseikore. Bingeni ikruok iketo piny Ojuka ko wacha dira. Ikruok iketo piny onego bed ni en ikruok ma oket piny maponono kata ka koth ochako chue sa asaya. To onge oula mobro nene gwenge mopogore opogore nikech oula makamagi pono nikelo kaluore ni nitiere kata mtaro moko ma pio kale makare makoro miyo pikere, nitiere aora moko mapono no ko yawo yo wangi makare makoro miyo pono no omuomo nyaka ndirni. Debe ni sirikal oikre adiera to emwaneno gi dok waneno kara ikruok ne chalo ma angina ja Migori. Ingen Migori oula poko makeji. To lan ka uno oula biro Migori. Sirikal nyalo kire yo mane nikech ok en gima bedo kanyo frequently. Iwinjo. Koro kori kaluore gima timore kanyo at a particular time. Gima timore Tana River opore gima nyatimore Kano. Koro kidwa wacho ne rais kata ni government masani to kata iwacho ni ja Migori jo Kabuto mantiere county ma Migori oula yuero kinde ka kinde. Ko ni gino kin jo Kenya. Let me tell you Joyce, aja Migori anaseringo Migori te kana dwaro piny Migori. Isechopo Kabuto. I'm telling you. They know me. Kiyudo yo moula tiyogo kwa miwacho na Kabuto kanyo opori Tana River. At the same time jogi no wacho ni oula madhi wuok ni no ken oula machal gi mano sebedo chien cha. Koro ok nyal bukore ni keto ikruok machal gi Tana River no chal gi Kabuto kado chal gi Muoroni. Kare kinde miketo ikruok onego be ni keto ikruok yo machalo nade kaluore kod gweng ka gweng mondo midhiero makama ikwane mana mapiyo iketo kaluore gi midhiero mobire gweng no. Yes, ema sirikal osebedo bura piny osendi winjo kana wacho gik machalo kaka tho mar dhano onge ngama nyalo morgo. In fact sirikal mo value the lives of the common men. Yes. Ilero kanyo makare ahinya adwa ni waket tenge weche mabende otudore kod midhiero makoth mapek ma El Nino osebedo ka kele pacho kae kata kamano kochakore juma manyien sirikal biro bedo ka chwalo omenda maderom bilion 10 ne counties mopogore opogore mar mondo me okeda kod midhiero ma oula nyalo kelo ne jopiny. Kata kamano wamedo jiwo jopiny no beda kicha ahinya to ikindegi makoth medo chue e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wach machielo mabende adwani watwagi okinyi makawuono e chal mar Kenya. Wang'eyo ni kamiti mabende mano kamiti mane ochuoge pacho kae mar mondo mi okel tek e kind kweth mar Kenya Kwanza kachiel kod mano mar Azimio. Gikone ne gichwalo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar Azimio